Odhi nyime kanya kura moga jwang'e ni migao mar omenda ochwalo bilion 44.2 ne sikunde mago mag piny owacho mano ma siro weche mag somo e tam mokwongo mano madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien ne jonyuol ne ma jopuonjre magi dhie klas mano mar 10 kata grade mar 10 mane ni kod ng'ur e wi sikunde mane oterie jopuonjre magi kata nyithindgi piny owacho lero ni gin gi thuolo mano mar chwalo ng'ur margi nyaka tarik 9 dwe mar 1 mano dwe mawantie ni higani. Chris Owino nigi lerno. Ndalo 4 motelo ni jopuonjre yawo skunde e chak tam mokwongo e higa mar 2026 migao mar somo ogolo omenda maromo bilion 44.2 mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar mag piny owacho duto e pacho kae mangima. E ote mane ochwal ne ute fwambo kod migao mar somo, skunde mag primar dhi yudo omenda maromo bilion 3.7, skunde mag junior sekondar dhi wuok kod omenda maromo bilion 14.5, e kinde ma senior sekondar to dhi wuok kod omenda maromo bilion 26.3. Migao mar somo bende oketo ler ni weche mag somo e skunde duto e tam mokwongo dhi chakore ayanga chieng' wuok tich manyien e kinde ma jopuonjre mag klas 10 to dhi yepo tarik 12 dwe mar 1 higani. E wi ng'ur ma osebetie kowuok kuom jonyuol ma jopuonjre magi dhi riwre kod klas 10, migao mar somo onyisogi mondo gichwal ng'ur ma kamago e kind tarik 6 kod tarik 9 mar dwe mar 1 higani. Mabiro bang' jonyuol seyo migao mar somo kuom tero nyithindgi e skunde mabor kaachiel kod terogi e skunde marang'eny ma gin piny ka ipimo kod maks mane giyudo e piny mar KJSEA. Kaka yo mar tieko kiawa e wi omenda ma jopuonjre mag sekondar mag day school dhi chulo, migao mar somo onyiso jopuonj madongo ni onge lokruok moro amora e school fee kendo sirikal dhi chulo omenda duto 22,244 e wi japuonjre ka japuonjre. Mabiro bang' jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro lieko chenro mar sirikal chulo shillings 12,000 kende kendo weyo jonyuol kod osigo mar chulo shillings 9,374. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.